Chien ojamone mbele. Chien mineno mbele miyoko. The parody LTN. Luo Trending Nation. Machiegni nyakoramogi e wang' iluongo ma iluongo ni wang' jowi e mar LTN kaka pile kawuono ni endi wachako biro nigi episode manyien iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Kapok i subscribe please do so ka inyalo yudo weche mag Luo mapiyo piyo machap chap highlights iyudo mana kaendi. Kaka wajawacho ga ni kok iyudo LTN mano pok otimore, kotimore kare mano gima fake. Yeah. E LTN ka kende emibiro yude adieri mar wach. Onge gimipando. Wan wakelo maber gi marach to un e filter. Wan kwasekelo mabecho gi maricho un e filter. To wang'iyo kaka wanyalo dhi ahead. Kik wabed jok ma selective. Kotimore ne ng'acha to wawacho, kotimore ne ng'ani to ok wachi. Mano iluongo gi kizungu ni ibedo unfair. Gi kawuono ni endi wadwa wacho matin wach mar Cindy kod Asoro. Chien kacha endo ne nitiere kaka weche nodhi oyware ka Cindy ne wacho ni ne nitie kaka Nasoro dwa nogajre kode kanyo no endo. Wach ma osebedo ka miyo jami ji nyiero no endo iluongo ni chuny malit ahinya kendo pok obedo gi kwe kaluwore gi gimono Cindy owachono kanyo no endo ni ne nitiere kaka chunye ne nigi gombo mondo giterre kode. Kapok adhi mbele, ang'ama makelo ni gini iluonga ni Omari Nash, Omari the Truth Meter, kata inyalo wacho ni Parody Cartel. Gi sani ni endi iwacho ni gimoro moro kotimore to samoro debed ka oyawo yore ma kumoro. Kaluwore gi wach moro Cindy owacho kanyo no endo mapok ong'ere ni ne bedo ne en adieri kata ne en aena tugo mar mbui. Ogolo wach manyien kacha endo ka jami ji nyiero no endo midendo ni Asoro to koro ogolo kacha cha yanga jahera mare kowacho ni osebedo kopando aming'a kendo ok odwar nong'ere to kata kamano osechune mondo koro oyang kacha cha endo. Kane ondiko e wang' buk mare otemo lero kacha cha endo mabe ogolo ni Daddy Epizo to ema koro mare kendo ema koro to ohero ahinya. Ok ni ohero to osebedo kohero en mana ni gisebedo ka gitime aling' ling' kata kut kut to kata kamano koro chune mondo omoye kaluwore ni ji otamore yie ni ok en ok en jalibamba ma mariwore achiel gi gi chwech machalo kode midendo kache ma jomoko to osemiyo nying mamit kabisa ni lele jomoko be kete gi nying moro ni rainbow kache cha endo. Bathe kacha cha endo be ng'ama no olandi kaka jahera mare ma en Daddy Epizo be nochako keto kacha cha endo ka en bende otemo otemo kete ayanga kabisa ni en gima adieri ni gisebedo ka gin e achiel kata obedo ni osebedo kopandore kamano. Gima koro duog keto penjo jomoko kawe mopogore opogore nimar gimoro amora to kosewuok to ng'ato ka ng'ato nyaka kawe mopogore. Gi sani nitie joma neno ni mano mana yo mar ficho weche, jomoko be neno ni en aena yo moro mar manyo uma ma jomoko dendo ni cloud chasing. Te ka jomoko be omiyogi congratulation ahinya kendo koro wacho ni kaka mane jaherane to koro ber mokalo. In kaka jahera marwa, jahera mar LTN, wajawenu ga chance gi eki mondo ukonwa ni in kineno post no kata kiwinjo wachno endo adieri mane mane e iye jogi debed ni gin kanyakla gisebedo ka gipando gini koso dobed ni en e yo machielo kaka ji wache cha endo. Wan wakele akela kama kaka pile wawach ni wakelo makoni gi makocha to un ema uchungo. Iwinjo wan wakele kaka en no endo. Mano emomiyo iluonge ni Luo Trending Nation. Kok iyude kaendi mano pok otimore. Motimore to nyaka iyud ka. Ang'o makelo ni gini kaka pile idenda no mari chien ojamone mbele chien mineno mbele emiyoko. Nying tich to koro iluongo ni Truth Meter the Parody Cartel. Iwinjo? Truth Meter the Parody Cartel. Wachwado parody to adieri be waketo. Chwado parody to waketo adieri. Waromuru kendo kapok i subscribe please do so. You can as well follow on Facebook. LTN.